waseyiero governance ma kawachako devolution wang'e maber kabisa. Kisumu ne wachako gi Honorable Jack Ranguma. Homa Bay ne wachako kod Raboleidho Tek. Migori ne wachako kod Honorable Obado. Kendo Siaya bende ne wan kod Wood Paramount Chief iluongo ni Rasanga Amoth. Wawach gini maber. Kane wadwaro ni mondo wayier technocrats nikech jogo man gi lony e weche mag telo e counties wa dino wandike maber constitution ma 2010. To ka intie weche ariyo, intie jotend siasa ma siasa okunyiso ni ng'ato nyaka bed technocrat. To be technocrat be nyalo bedo jasiasa. Mano nyalo bet. To kochuno ni jasiasa nyaka bed technocrat. Koro gigi ne wadhi wariwogi momiyo koro pogogi bedo matek ma koro gima wang'eyo ni wayiero jogi kisiasa to gima lony magin go. Emomiyo koro gigi nodhi onywandore ma koro ok wanyal pogo ni gavana wayiere kisiasa koso wayiere nikech lony ma en go to gi dongruok modhi kelonwa. Bende wanyayiere ni kwang'iyo kawarango mana kaka isewacho governors manoyier mokwongo, nyalo bedo ni nitiere point moro matin mane wan godo kaluwore ni ne gin jok ma thothgi kineno nok gin josiasa matuklu mane ji ong'eyo. Bende iparo ni maybe okang' mokwongo mar yiero ji ne temo mondo mi omany jatelo kopogore koda jasiasa kopogore koda yiero moseluwe ariyo. Kwang'iyo governors wa mane wakwongo yiero 2013 kacha ne en gima iluongo ni gambling. Mokwongo mane pend chik manyien mane koka chako tich. Mar ariyo weche siasa kata political parties mane nitie pap sechego emane wang'iyo ni wayier ng'ani. To mar adek ne wayiero ng'ato gi uma mane waseng'eyego kandalo mane entie kapok ochopo 2013. Anyami mana example number 1 Homa Bay ne ji ong'eyo Awiti kendo nobedo associated gi Maristop to gi dongruok mag arambe manogoyo mang'eny mane kaka Awiti ne ji ong'eyo. Masasa mane okel piem mar kisiasa political race ne nyako yomba nikech en ng'ama ji noseng'eyo. Ka wadhi Migori, Honorable Obado ne en ng'ama oseng'e kor gweng' kaka japuonj to noseng'e e siasa mag joniang'. En osedonjo e siasa mag joniang' kendo ji noseng'eye. Moko gi ne ok wang'eyo, wang'eyo ni ng'ane ne wang'eyo to ng'ane bende osebedo kodwa. Josiaya Amoth ne pok ong'ere ahinya to due to the fact ni alego kumoae oae dhot maduong' mar joka ruoth ma wuon gi ne Paramount Chief mano lineage no kende nosewacho ni ng'ane ka en wuod Chief Amoth en to koro wayiere kata en to wamiye ticket. Kiduo Kisumo emane beto pogore matin nikech Honorable Ranguma anyalo paro ni was a bit of a technocrat. Ranguma was not a politician. To kawachak wang'iyo his background ne onge dhot moro mane onyalo wacho ni omako apart from ni nowuok e dhot maduong' ei Kisumo nikech jo Kano kanogo kura gi jo wan gi constituencies Kano en Nyando to wadhi Kisumu constituencies ma oriwo nyaka Cosmopolitan, Kisumu West, Kisumu East kata wachak wariwo gi Joseme. To all along king'iyo kata history mag tenda lensi seche te mane ji dhi alensi ndala lensi councilors ka sa jo Kano ne riwore Muhoroni, Nyando gi Kisumu town, ne Kisumu town rural and Useme ne gigoga kura together to gi separate jo Nyakach. Koro it was automatic ni ka ji no dhi nomination mar ODM 2013 mane factor mano play momiyo Ranguma no sneak in to yuaruok bende ne nitie. Koro en gima notere consensus e wi mesa emomiyo Jack Ranguma no donjo. But out of this Jack Ranguma was a technocrat and emomiyo ne ok onyal last. He didn't know how to play politics. Ne ok en ja siasa. Mainsen koro siasa nitie kaka nyaka bed bath